Muchina Maja UDA, Edward Madenge, Kenya Moja Movement, Rachel Njoroge, People's Democratic Party, Wilson Kigwa Maja Jubilee, mamoko nitie kanyo National Liberal Party, gi Edward Stephen Wanyoike Maja National Liberal Party, gi Edward Mushira Party of National Unity. To nitiere gimonde kani be. Aparo ne achiel kuom sigen ni moko manie pages ma nyime kage. Ni nitiere kaka independent candidates moko be noseyud ka nyiewo ombulu e gwenge mag Ol Kalou kata Ilog be wacho ni gwenge go nitie kaka compromise mar ombulu osedhiye. Nitie kaka bribery ni kuro, extortion ni kuro, threats ni kuro, tulo bende osebedo gi weche mamoko. Koro mage ripode ma wuok gwenge mag Ol Kalou kono. To of course DCP temo mondo yud jaod bura gi mokwongo. Gin gi aparo ni gin gi sani gin gi MCAs adek, aparo nitie koka ariyo to nitie moko Narok kochacha, but gwenge mag ot koni negi maeri aparo ni candidate mokwongo makero nikech Mbere North cha to ne giketo ja DP ma be notemo. To mana kaka iwacho Hansel, warito neno bubede yo machalo nade nikech jaod bura mano ma Iyala Kanini Kega mana kisewacho nowacho ni Ol Kalou kanyo ema ne onyuole duond bura mano mar UDA e higa mar 2021 kendo odiochieng' ma kawuono ema wacho ni gibiro bedo ka gibago nyasi ne nyuola mano mar duond bura mar DCP e gwengego mago mag masawa mar piny Kenya. Warito neno no bubede yo machalo nade to mana ka bendi sewacho it gazette mar abich mene nyakwara Muge Jong nyalo somo kotudore kod nonro mano ma Ilog mano Election Observation Group Ilog odiochieng' manyoro ne giwacho ni lwasi mano mar kar chung' od bura ma Ol Kalou sani koro osebedo compromise kaluwore kod chenro mano mar nyiewo jolut ombulu. Wang'eyo ni yande ipogo mwandu kuro e ong'ala malo ahinya. Gino makoro iwacho ni kaluwore kod Observer report mane oyang kanyo kod joneno 15 gisewacho mane gitere kar chung' od burano ne giwacho ni nokotimore yo makare. Mago gas cylinders, mattress, wuoche kaachiel kod gik mamoko mag ot manipogo Ol Kalou kono. Mago duto nyakwara Muge Jwang nyalo somo it gazet mar 4 kaachiel kod mano mar 5. It gazet mar 6 kanyo benano ka nitiere sigana ma pod yotudore kod gigo matimore e yiero maduno. Ondika kayo ni not every handout during campaigns is bribery, says IEBC. Mano kudore kod gino maduola matayo weche mag yiero e pacho ka IEBC nowacho. Koro giwacho ni gimoro amora mochiw e kinde mag campaigns ok onyiso ni en chenro mar nyiewo joneno. Kar winjo be ni luonge nang'o Hansel nikech kar chung' od bura ma Ol Kalou ne waneno gas, waneno mattress, waneno nyaka wuoche. Ka wuoche moko ni wacho ni nok rom kata joma ne imiyogi ng'ato riya wuoche. To IEBC osewacho ni oyo mano ok en bribery moro amora. Kar winjo be ni luonge nang'o Hansel? Idende ni government development. Mani kako tise kata ni development kendo nyadendi miluongo ka ni ma nyinge olal naka an Deritu ma en IEBC commissioner nyowo wacho nang'o ni gwenge bedo ni en kinde election kata ok en kinde election dongruok nyaka time gwenge. Koro gin gineno ni ok gik moko te michiwo gin bribery. Nitie dongruok moko ma sirikal obiro launch project mano gineno ka gimen dongruok ma ken gima dhi konyo ja piny ma Ol Kalou. Taneno ka en gima onego tim en mani koro timing mare ema kelo chich nikech inyalo penjore ni yawa to kinde mokalo to nobedo nang'o nikech ang'e ni Jubilee Party to ok modho pi gi UDA. Koro dibedo ni maga gima nomiyo dongruok ok ne bi e gwenge mag Ol Kalou koso biro bedo nang'o. Owacho ka nang'o ni bedo ni dongruok sani koro kineno ka dhi Ol Kalou ok onyiso ni nitiere weche moko mag mibadhi. To of course ji ose criticize a type mag dongruok mani kuro wacho ni distribution of cash ni kuro, branded items, nitiere launch of development projects by government. Opposition leaders ose bedo kaseyo tent Kenya Kwanza ni tiyo gi mwandu ma sirikal ni godo e campaign kanyo. To ken mwandu kende kata mana jogo manie sirikal mawuok e gwenge mag got kono to bende osebedo ka siro sirikal
waseneno ka CSS mopogore, PSS mopogore osedhi kanyo ka campaign gweng' ma Ol Kalou gi gwenge mamoko. Koro maerie ma kelo chich ni dibedie ni handouts michiwogi nyalo bedo ni ema koro mibadhi kata mana voter bribery kata campaign bribery dibede ni sani koro ochuo wang' chieng' e gwenge mag Ol Kalou kochacha. Koro mano nyo respond Nyakalondo kanyo nyo ogo dhoge kowacho nang'o ni oken ni kila time ma government timo gimoro area ma Ol Kalou to ni en bribery. Of course seyo to ken mana ne sirikal kende kata mana jogo manie party mamoko bosebedo katiyo gi pesa mani koro ma sirikal duonge. Sirikal ting'eno kinya piem go, sirikal to nigi resources okinya piem go. Sirikal kichopo kuminyalo piem gi sirikal nyaka bed ni in e sirikal kendo to candidates mopogore to temo kanyo ero. But Ol Kalou be anyalo mana medo ni ose nyiso nyao e side mar opposition nikech ineno ka opposition ok ni kamoro achiel. Parties ma pakre ni opposition, DCP, Jubilee, PNU, DP gi mamoko, idwa ng'ato o failed candidate ni ng'ato dwaro komno, ng'ato dwaro nyiso mbine ni an ema pod an gi mbi Mount Kenya ka. To sirikal ting'e ni gi resources ma gino ok gibiro tiwacho ni wan ma wan gi mbi, gocho ni wan ma wan gi mbi to giketo nu bot kanyo. Haya, kata kamano warito neno no bobede yo machalo nade mano ma yiero e kinde ma yiero madundo timoro odiochieng' ma kawuono. Hansel no kathuolo marwa ema dhi karu madwa wang'ia ni machinglo manitiere e gazet mar 17 machinglo ma kamano bendo menyo mana gik matimore e kar chung' od bura ma Ol Kalou e kinde ma odiochieng' ma kawuono. Jopinya wards duto abich Ol Kalou wuok oko mar mondo mi giyier jatelo margi kata jaod bura margi mabro bedo katiyo negi e thuolo modong' mano ma kapok yiero mar higa mar 2027 pok ochopo. Adon wangi machinglo makamano mar mondo mi Nyakwara Mugia Jwang' bende onene ane achiel kachiel. Wasebedo ka wawacho ni Ol Kalou kuro nitiere kaka ne ipogo gik moko. Ero jatenda IBC kata achiel kuom commissioners mag IBC nasacho ni ok gimoro amora mipogo kinde mag campaigns. Nyiso ni en chenro mano mar nyiewo jopiny. Kinno gima timore ka Hansel, ang'e ni japiny bende nyalo pongo gi wiye gino mosebedo ka timore gi seche moko gima bro bedo ka timore tok yiero ma odiochieng' ma kawuono. Of course aneno ka japiny techo osewit kando kochacha. Red carpet ibano, goodies dok, mattress chodok, pesa bende dok. Mano chal ka gima koro sa mar ombulu ochopo. Picha ni de ber ka do kete bang ombulu do make more sense. Den gi mbi moromo, but kata sani pod en gi ranyisi maber ni mai kaka josiasa sana mai aneno ka UDM uket kanyo nikech nitiere wheelbarrow. Ineno wheelbarrow kanyo ochalo tai mang'ano rwako. Tai mang'ano rwako nigi nya wheelbarrow moro kanyo. Wheelbarrow no wang'e ni en sign mar UDA. Wacho ni saa oseromo. Sani koro goodies onge. But koro japiny ing'iyo ni bro go ombulu koso bro timo nang'o. Red carpet ma yando pedhnegi, chiemo ma yandi gichiemo maber, alufu moko ma yandi winjo ni change ok yudi, wuoch moko kata romi koto romi, mattress gi mamoko. Sani koro dok orumo. Aya, Nyakwara Mugia Jwang' imbe ni nyalo ng'iya ni machinglo makamano tipongo gi wino nyiso nang'o. Kata kamano odiochieng' ma kawuono wakwayo hawi maber ne jochung' duto 9 manitiere ng'wech mano mar laro kom od bura mano ma Ol Kalou. Wang'e ni tok osetiek luto ombulu midhiambo ma kawuono tibo bed kichako chenro mano mar kwano ombulu mar mondo mi wabu ang'e ni jaloch bro bedo nang'o kata bro bedo ng'a. Gazet mar Daily Nation bende omenyo weche mopogore ma Nyakwara Mugia Jwang' nyalo somo. It gazet mar 12 en kotudore kod bunde mano mar jang'ad buche do mar apil mano Agrimuche Lule makoro no yud e lwet janjore moro. Mano nyiso nang'o kachiel kod weche go mago mag chanjo. Hansel adon wangi wach mantiere it gazet mokwongo mano mar The Standard kasto walor nondo mar gazet. Wawacho ni kawuono imenyo gigo matimore kar chung' od bura ma Ol Kalou e kinde makoro jopiny nitiere e yiero kata osechako luto ombulu mar yiero jaod bura margi manyien. The Standard to koro ndike mana ni Rigathi versus Ruto ng'wecha en mana kana wachne en man mar farase ariyo kata kamano pod ok wanyalo ng'eyo
penjo ni to en ng'a. Wanyalo buok bende nyalo bedo jopiny nyalo dok kacha to koro giloko pachgi, giyiero ng'at ma seche moko ji ne kia kata ni ma ng'ama nyalo yombo. Kata kamano kineno kaka giketo picha mano mar Rigathi Gachagua koni, picha mar jatend piny Kenya William Ruto korka kocha, kaachiel kod jogo ma ochung' kod otiko mar UDA kod mano mar DCP. Hansel mana mapiyo piyo kwa tieko. Gima ang'e ni lo jatend piny William Ruto to ok en tich mayot. Mondo iwuo ka piny miloye ok en tich mayot. Ji mang'eny osetemo to kinde ka kinde obedo ga wena. Koro ng'at ma dwa loye nyaka tiya extra hard. Of course gazeti ondiko ka ni obila mohingo 1,000 osekete gwenge mag Olkalau kochacha. Maeri kalure gi weche mosebedo bende gwenge ma kochacha. Kata mana traffic bende bedo control sani. Ok ithatha donjo Olkalau, nyaka barricade nyaneno koseketi, nyaka noni ni donjo kanyo in ng'ae dhi kanyo, nikech sirikal bende temo neno nang'o ni njore mosebedo e kinde gi kik dhi nyime, nikech mano dhi rocho ombulu. IEBC be osegolo dhogi nang'o ni kisego ombulu to dhi dala. Onge bede tesen luto ombulu kanyo. Luto ombulu, wach ni kata mana picha koyud ni go ombulu picha kisegoyo to ko imaki to ibayi ndani to fwai ten 1 million. En fwai mabe ok irit kata mana mondo koto approve. Koro mago gin warnings manya IEBC osegolo. IEBC bende temo mondo okel liet ni piny, nikech nitiere chich moro bende ni sirikal nitie kaka dwaro rigo ombulu kono ero. Koro gitemo ng'iyo nang'o ni gi prevent gigi kapok otimre. Koro wabro mana rito winjo mondo waneno at the end of the day en jago ombulu gi jakwan ombulu. Haya, kata kamano wakoe hao maber ni jogo duto manitiere ng'wech mar laro koma od bura mano ma Olkalau. Mane wach mogik kosin gi wach mogik ka watieko? Mane wach na mogik. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mar okinyi ma kawuono mar bedo koda e nonro mar gazet. Nyakora Mugia Jwang, gazet mano mar The Standard kaachiel kod Daily Nation pod nitiere kod sigana mamoko ma inyalo nyiewo tisomo e yo makare. Kata kamano kawuono walidho ni mana wiye gigo manitiere gazet. Koro gazet momori inyalo dhi nyiewo tibedo piny isomo e yo makare. Yena mar mondo mi akaw yo madundo gi sani bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e twak mokwongo e chenro mar Rupinyo. Riti masani nyinga Joyce Oduor. We can't have a building put up and it has no ventilation, or another person comes to a building that is a few inches from, and that's what we are seeing. And you ask yourself, we have a building code, and we are actually not respecting the building code. And somehow those buildings have passed through our county governments and got an approval. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ohala mora mora maber chakorega gi paro. Inya chako ohala mora mora. Kata kamano, ang'o madwarore mondo paro no nyak? There are so many factors manyaka ing'e. Nyaka ibed gi pesa mibo chako go ohala. Nyaka ing'e kata location mikete business. Nyaka ing'e jok mindiko. Riwri kodwa ka waromo gi joloko ohala mopogore. Ng'ama dwaro timo ohala maber nyaka ipogi ne capital en ma, sales ma make en ma, igolo all the expenses koking'iyo profit mari. Jolonye weche ohala koda jotelo mag ohala maloso kinde mabiro. Ohala kelo mwandu, nikech ohala miyo interact, iromo gi ji mopogore opogore. Ohala kelo mwandu, nikech omi ing'e gik mok ing'eyo. Bed gi lony koda ka weche manyien matimore e ohala. Ohala gi mwandu, kama paro manyien romo e gi thuolo manyien. Kod Cleophas Oluoch, tich ang'wen, saa 1:45 otieno, kik bai. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nok ang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha.
Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata piny kama bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano ok onyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dera chiegni, gik moko duto wang'. Sanjo gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, Nyakumga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo marakwayo. Chieng' magoro kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Onyanya penjo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi, in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kama ne. And of course, chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo, ngolo to mana kalies to kapok wakelo ngolo. Wapuonjwa ni timo Ma en Maknan. Nyithindo, ikrine mor koda mor momedore. Nwang'o osiepe manyien, puonjri gik manyien. Duogo piny. Manyiso ni step mag dinosaur wasetieko. Koro wadhi biro e tree 1. Juma ka juma, gik matimore kae medo bedo mabeyo moloyo. Miel, sairi, loso gi lwedo, wer, fashion show, tedo kod mang'eny mamoko. Rogo mar nyithindo, kama nyithindo duto yudo e thuolo mar rieny. Manera Mogi TV, ngeso ka ngeso, saa 3 okinyi. Kik bai. An Pamela. An jaodi. Jaoda. Aneno ka pasani osechako wilo wiu. Ter mzigo ni kumanyisi no. Kichopo kanyo gidhi midao. Cash. Simple. Dweche adi? Dweche 6. Be iseng'ise? Development moro timi thuru ka. Une mabiro dongo, nyithiwe mabiro tie gigi. E gweng' ka gweng', e ot ka ot, nitie mich moro marito mondo nenre e piny. Ana dil mana gi beats kende. Chwech lwedo mawuoyo e wi sigendni mag ogandawa. Mana kidi ma pink. Kidi ma pink. En mano a natural pink soapstone. En lek mok nyal lingang. Kuom tienge mang'eny, joma nigi lony osebedo e kindwa. Koro wasungogi kendo waketogi ayanga mondo girieny. Pok ma ingo, sunga marwa. Ng'at matimo gimoro ma unique yudo ni product minyiewo ni uwe peke yake ndo unakuwa nayo. Local talent should be supported because they make you something that is personal to you. Poko pogore, kod Sharon Ong'ao, tich ang'wen, saa 2 okinyi. Kik bai. Piny chalo chiro. Igo e nengo. Ing'iewe to bende iloso e mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, juma ka juma, are saa 4 mar okinyi nyaka saa 7 mar odiochieng'. Arwaki e paw ohala. Itime nade? Yot mage mantiere, to maling'ling mage mantiere. Kidwa chako ohala, ichako king'eyo gimomiyo ichake, gi gimomiyo idwani time. Magi gin penjo Nyakumga Jwang' madwaro duoko. To ka emwa biro duoko gie.
Siwinde Marohala kod an Lydia Okeyo. Kikbai. Any woman can be Mrs. Ombaka, but not any woman can be Dr. Ombaka. Gin mine mabende osebero ngima magi kabende gijiwo joma moko otim kamano. Madwani mondo wajol joma mine, watieg joma mine mondo kwan joma mine mantie telo obed mang'eny. Gichiwore mar mako lwet jogo mawuok tokgi. Sa ochopo manyaka wan mon ok wanyal timo demonstration. To anyalo timo sit in. Watemo wacho ne nyithindo manyiri ni kaber to konego bene oringa kende ka wiye bare ni to tina chom kanye ka nitie gima thage to yudo ng'ama miyo mosewuotho yor nieri to penjo wach mantiere. E chenro ni mar mine wacho wakelo mine mantiere gi lony mopogore opogore. Tudi koda juma ka juma tich ang'wen e chenro ni sa 3 mar otieno. Nyakoronga juang dakika na 14 tok sa achiel mar okinyi kamoro amora mintiere machiegni ma en twak e chenro mar piny matai nyinga Sharon Ong'ao. Chieng' tich ang'wen mar juma ka juma wajang'iyo thor wach motenore kod chal mano mar piny Kenya. Ang'eni kotenore kod chal mar piny Kenya mathoth timore Nyakoronga juang. Okinyi ma kawuono bende waluoni achiel kachiel yiero e kar chung' od bura ma Ol Kalou ma bende nitiere e kaunti mano ma Nyandarua. Odiochieng' ma kawuono jodak makono jolutombulu mohewo kanyo 73,000 wuok oko mano mar dhi e debe mano mar yiero jochung' 9 ma bende halap dhogi ndong' ne kom mano mar od bura makamano. To pani ja od bura ma bende biro bedo kiyiero odiochieng' ma kawuono biro bedo ka bede komno kuom thuolo mar higa 1 gi dweche 3 kapok wadhi e yiero maduong' mano mabiro. Yiero maduong' en chieng' tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2027. Omiyo kiny ma kawuono en twak ma bende wabiro bedo kwakiko iye yiero ma Ol Kalou kanyakla kod weche mamoko ma bende osebedo katimore e pacho kae. Okiny ma kawuono Nyakoronga juang' gino marani bende selino posters an gi yawuoti lu 3 ma bende biro bedo kwako godo mbaka. Yiena mar mondo mi achak gi Jacob Odhiambo nyalo mana kawo thuolo mar moso Nyikoromoge. Erokamano ahinya. Amoso jonenowa ni oyawore uru, ageno ni uchiwo maber kendo machiegni uru e twak marwa ma kawuono gokinyi. Kopogore gi Jacob, Nyakoronga juang' bende nitiere ka gi John Nene. John machiegni. Erokamano ahinya Sharon. Amoso Nyikoromoge ni oyawore uru kendo warwako e twak kawuono gokinyi. Walamo mana kwe gi ngima. Erokamano ahinya. Nyakoronga juang' ang'eni Jacob gi John to gin wendo ahinya e wang'i kata kamano okang' mokwongo yieno mar mondo warwak Bishop Dr. Abrahams Wanda Odongo ma bende en jakom mar Interfaith Network Kenya bade ma Nyanza. Bishop imbe na rwaki ni machiegni nyalo na moso Nyikoromoge. Amoso duto joma neno e tunge piny duto nikech koro Ramogi okalo tong' Kenya inene mbui e piny mangima. Uganda waduto mawinjo dhok mwadwa wuoye sani wamoso ahinya. Amoso e nying Ruoth Yesu Kristo nikech aja Kristo kata amoso gi ote mar kwe ne ji duto kaka imosori gi jogi kunde mag lemo. Erokamano. Erokamano ahinya. Hapa nataka na gi yiero mano ma Ol Kalou Nyakoronga juang'. Akachako na kodi wakila ngeni yiero ni osebedo kochuchi ngeni okang' mokwongo e pacho ka yiero madundo pok osebedo komako chieng' ahinya kendo osebedo komako mach. Osebedo gi yiero madundo kata mane higa mokalo e dwe mar 11. Akeni yiero madundo ni ineno ka gima ahinya ahinya matimore Ol Kalou nang'o ineno komako chieng' ahinya koso ineno nade? Aparo ni yiero ni obedo gi gima waluongo ni interest ahinya nikech enemo oset pace. Ing'eyo ni wadong' gi higa 1 to wadhi e yiero maduong' ma higa 2027. Koro to yiero by election mwantiego ni ma kawuono itimo ni enemo odhi pimo ochalo ratil ma dhi pimo mbi mar jalop jatend piny mano oriembe tich kata nobedo impeached Rigathi Gachagua to gi mbi mar jalop jatend piny mano oriembe tich Rigathi Gachagua to gi mbi mar jatend piny William Ruto URP gi DCP Central Kenya. Koro aparo ni
ena pimo teko jatend piny dwa ng'iyo ni to mbi mara chalo nade pod chalo nade ka to Rigathi Gachagua be dwa temo nyiso chia mare gi jogi kura pa ni mane momiyo yiero makamae waneno ka campaign obedo campaign machalo mana ma presidential candidate kendo aparo ni both sides otiyo gi resources mang'eny ahinya to mano bende kelo wacho ni IBC kaka commission marwa poko obede okang' mambele mar rito chik ma iluongo ni campaign funds onego bed ni wabedo gi kiwango mar pesa monego bed ni a candidate nyalo tiyogo e campaign nikech onge tiende ng'ato madhi bedo e kom kuom higa achiel tiyo gi over 300 million odwa recover pesa manano kata odwa ere yo moro modhi tiyogo nyiso ni koro kare odhi bedo abeda kacha cha ni otimo yorege moko to ok odhi timo development ne jopiny nikech odwa recover resources motiyogo koro aparo ni IBC bende nyaka beda commission manyalo keto weche mag yiero bed affordable kendo giket chik motegno manyalo keto kiwango mar tiyo gi pesa e weche mag campaign obedo ma inyalo wach ni reasonable nikech mane joma ni bende wang'i ni IBC bende nochiwo kanyo siem ne josiasa mar mondo mi kik gikadho omenda nitiere omenda ma bende noketi chakre ward Nyakorom Gajwang' nyaka lemo mar governors omenda ma nek bed ni josiasa tiyo godo e campaigns mage kata kamano John nena keni in yiero mol kalao ni di wach ang'o kata bed naneno karamna ka gazede okiny ma kawuono wacho ni en Rigathi versus Ruto wacho ni mbie mimanyo tanno ka gichiwo picha mano mar Samuel Mushina Nyaga mano jachung' mar UDA kanyakla kod Sami Douglas Kamau jachung' mar DCP ng'en yiero ni nitiere gi jochung' ochiko to wang'eni jal ma bende notho jaod bura ma Olkalau machon mano David Kiarau Nyakorom Gajwang' noyiere okenge ariyo gi duond bura mano mar Jubilee sanana mana ka gima koro giketo ka gima faras gin ji ariyo inene yiero ni machal nade nene erokamano ahinya Sharon mana kaka wakili wacho yiero mar Olkalau ok mar jo Olkalau en yiero mar pimo teko mar president to gi former deputy mare ing'eni election mokalo president noyudo teko mang'eny sana koa kuom jogot koro odwa temo prove ni pod en gi following kuch lakini king'iyo public opinion sani ni Sharon jogot ing'eno sedar gin giseriwore ni gin sani gin jo one term ok gidwar sirikal ni kendo kantiere group ma osewuok e sirikal ayanga kabisa gin jogot koro yudo ka omiyo sirikal otiyo gi pesa mang'eny sana kanyo mondo influence kendo iwacho ni jogo ma otenore gi jatelo nyochago korgi ni kata kikwale to nyaka gitem prove ni gin gi nguvu kanyo ing'eni kowuok e public ni jogot odhi to mano ing'eni is a big blow ne jatelo nikech odhi miyo opposition teko to karamna John karamna ka ng'adi nang' meni wacho ni jogot osewuok gionge wach mano mar siro jatend piny gionge gin gisedhi koro iyudo ka Rigathi ok ti gi resources mang'eny en ong'eni mago jodalagi lakini sirikal otiyo gi ineno ka jopog ji nyaka gas ng'e pok none ka opog ji gas cylinders e yiero moro amora koro en pimo teko lakini an kanene ni Sharon en gima unfortunate Kenya yani as a country nikech ok wasongi a member of parliament and responsive to the people of Olkalau iwinjo manyiso ni yiero mar Olkalau should be a problem mar jo county no gi jo constituency no ok onego bed a national problem nikech ng'ani ok dhi serve
jo Migori, ok odhi serve jo Kisumu, ok odhi serve jo Nairobi, odhi serve jo Olkalau. Koro MP no onego bed problem mar jo Olkalau. Gine monego bed ni gi design. Kade bed ni ma piny modongore, mano ne bedo ing'e diga classified news moro mathis mar ni there is a by-election in that area and it just concerns those people. Kaka jofwambo koro rita lando ni ng'ama oyombo. Yes. Koro ineno ka decision mar mondo ng'ato bed jatelo ok bed driven gi the people. In fact, the people are just roped in. Idhiro gi mondo giyier jatelo. Lakini decision ok margi. Decision no mar josiasa. Nikech siasa masani ji ok dhiye mondo gitine jopiny. Ji dhi kachacha mondo giyud opportunity mar mondo gi access pesa mar jopiny mondo gimeogo. Erokamano ahinya. Mineno kata ka gitiyo gi pesa ma wakili wacho no over 300 million. It doesn't concern them. Ko biro donjo a right direction. Wawuondre ni koro ng'ama odhi kor sirkal emowi. Tenda achiel kende oromo iduoko pesa. Ineno. Koro koluor mondo pesa no dhi. Koro ng'ani odhi tiyo ne jo Olkalau koso odhi tiyo ne iye. Mane gimonengo. Ang'eni kwa dhi nyime gi twaka biro bedo ka penjo expectations gino marudo chema kawuone nang'o ahinya kaluwore koda yiero ma Olkalau nwanno kanyo kwan mag obila tara gi gana nyakorom gajwang' ma bende koro nowolo Olkalau kanyo mar neno ni arita bendo nya e yo makare. Mana ni Bishop ini nene yo machal nade gin weche mathoth osebedo katimore Olkalau ka. Ntiere moko kuom josiasa mosego fwai naneno kanyo ka doho maduong' bende nosegolo fwai makamano kuom josiasa go. Kopogore gi mano waseneno kata mana ka jod bura mopogore bende wacho ni ngimagi nitiere kind Akuru ga Sumbi. Naneno kanyo jaod bura ma Yala Kanini Kega bende ka ywago reyo e kind mamoko. Erokamano Sharon, ayie gi kaka wakili gi owadwa nene wacho. Ng'ene gin jolony, gin jonon siasa. To an achako kawacho ni nitie kamara mochunya bata ng'eni wabiro duoge e weche mosetimore kuonde mag lamo ang'ona wowe but wawach mar Olkalau ni yiero ne en temo bunde memuro ne higa manyien kendo ng'ato ka ng'ato odhi omo bunde kama norewe mondo mi oduong'e anena mondo piny opogne bund ng'ama dhi ywak matek. Pimruok teko chien nyocha osetimore chien ka by election e kind jalup ker machon gi ker. Kendo aparo ni uneno ka kuonde ma ji ariyo gi nie gi interest imiyo paro imiyo attention mamalo. En nikech yiero ma higa manyien ma endi rehearsal mar yiero ma higa manyien. Gimotimore ka yot mondo mi obi okwane ne ma dhi timore higa manyien. Omiyo jatend piny bende komachielo en bende odwa nonyisi kawuono gi sani Olkalau kacha ni pod en gi mbiye wi got ok kier kaka iwacho no. To koda got kier kaka adiera makende manie e ground to wacho ni jogo sedhi kendo got kier. To en gi gima nitie gima impression mar got ok kier no nyalo konyo higa manyien. Omiyo ng'wen chwer kendo jo Olkalau okwanyo ng'wen kabisa. Gikwanyo ng'wen ma jomoko chunygi odwa paro ni to kare weche moko bayo manade kotimore. Lakini ng'eni jo Kenya wach maduong' ahinya en onego ging'i gima ng'ato nyalo timo koyiere. Ka ging'iyo ng'ama okele nikech ka ng'ato okelenu to tiende ni ng'ano biro timo gima ng'ama okele no onyise no timo. Miyo thuolo ni an neno ni Olkalau kanyo endi ng'ama goge lach oyombi kendo kaw telo no. Erokamano ahinya. Koro geno maru kaka jopiny ang'eni yiero ma Olkalau ni koro mana kaka nene nosewacho wakili koro it's a national problem nikech koro weche mosebedo katimore kono mana kaka bende jadolo osewacho chal ka gima gin rehearsals ne Korom Gajwang' motelo ne yiero mano mar higa mabiro nikech bende kata mana kopogore gi Olkalau tulo mabende nwanno kosemuoch kata mana gwenge mamoko bende waseneno kata mana Gunizum bende ka nitiere nyocha e kaunti ma Kisumo nwanno gini ma bende notimore ne James Orengo kanyakla kod Edwin Sifuna gi Lange kana gidhi e kanisa mano mar St Stevens mantiere e kaunti ma Kisumo. Kata kamano geno mari wakili odiochieng' ma kawuono yiero makama nikech koro en yiero mamako piny Kenya mangima enang'o? Sharon, mokwongo ang'eyo ni sirikal dhi kwalo kwani mondo idhi land candidate ma sirikal. Donga IBC nowacho ni gidhi keto kingi makare mar neno kokwan. Ineno Sharon, wasebedo yiero thuolo mang'eny ahinya.
serikal dhi lando ng'atgi kaka ng'amo yombo ka ng'ochopo gotieno. To gima nyalo wacho ne joma nie serikal ni gichalo joma dwa goyo ker piny, nikech achiel e yiero maduong' mabiro onge kama gibiro yude polis maromo 1,000 e constituency ka constituency. Nyiso ni gima gitemo timo sani ni gichalo jomofuwo. Nonego giweya weya to giyud the real data. To real data no gitigo, real result no gitigo improving the chances mag president e yiero mabiro 2027. Nikech kako gidhi kawa polisi 1,000 itiri constituency achiel itimo by election. Beno kwalo kako nyalo kwalo no mu lando ng'atuno. Polisi 1,000 gi times 290 constituencies ibiro yudo gi kanye yiero maduong'. Number 2, gas kako keto by election obedo very expensive ng'iewo gas cylinder. Ubiro timo nang'o e yiero maduong' mabiro 2027. Koro ing'eni ananeno ga ni real data samoro nyalo konyi mondo itim self assessment mondo ing'eni to an kanye e jogi kapo ni jogi ginyalo miya real votes ma ayudo ne gin out of 73,000 registered voters, ng'ato ayudo 18,000 votes. Ere kaka nyalo timo mondo I increase 18,000 ochop na kata 30,000 votes by 2027 rather than the timo karabati gi keto gi a lot of pressure gi gik mang'eny gi intimidation to yud kata mana 34,000 to suppress the other candidate or yud kata 24, then you wouldn't yombo in the face of Kenyans. Then by the end of kachopo 2027 to kuri yuduka calculate the same tricks maniti yo ko kinyal tiyo countrywide. Ikechi idwaro rescue Turkana, idwaro rescue Oljolok, idwaro rescue Homa Bay, idwaro rescue Migori. So one thing I know ne serikal de tem kata kapo nono ne gi temo ni the figures makengo ni the gap okobed ma just to umo wang jo Kenya gap no okobed maduong' ahinya mondo gibed gi hope gi console themselves ni pod Central Kenya or pod one against it. But the truth of the matter is William Ruto or the President of the Republic of Kenya or the government of the day, the broad base, onge support more substantive maginya lobedo Central Kenya 2027. Mainine no ka Samuel Mushina ni madhi yombo jayudie. Gibro lande. That is why the police is there. Kata ka ogelande, kata ka gi ogelande, but give kete no bedo. Ka gendeno ka rigging any interior election mo maginya loko kwa makuru rigging bene mateka kama Kibaki gi Raila 270. But give keto gap no. Ubeda difference of maybe 1,000 votes or 2,000 votes. Mundu ketjo Kenya believe ni kere pod ni support Kenya Central Kenya. But in real sense kero nge support more Central. Ero kama na inya nikech penjo mipenjo nyakoro mgajwang bende ma Uganda bende penjore nikech oganda na penjore ni nango miya ni ioro obila mohewo 1,000 e kar chungo od bura ma Olkalau mantiere gi ward Sabich. Gintiere gi polling stations 144 to gintiere gi registered voters mago jolitombulu mondiko 73,480 nene gino mari kaka japiny okinyi makawuono yiero mol Kalau en mane. Sharon, kura tikwale gi police gi presiding officers gi clerks. Mokwongo presence mar police en mar kelo fear, intimidation ma jok maluor ok dhi. Nikech gimikwongo itimo en ni gima koro notimo kopo ni sirikal dwa manipulate result mar election makanyo. Gima gikwongo gitimo ni gotieno mane ji onindo kanyono ne ji obedo intimidated ma serious mondo ji kik dhi go kura tana to bed matin. Nikech kata na to onge ji okoko kura kokikwale. Nikech koro samuku okugo kura no koro clerks ke mago kura jok mane polling stations ke mago kura to gin ng'eni gigo ne ng'amo chulo gi. Gimachielo mitimo ga en ka en kuma ji ignorant ing'e ber Central Kenya ni ji ok ignorant. Gweng'wa kucho nyayudo ka nitie polling station ma ng'ato kia go kura en obiro gi nyinge ng'ama mondo gone kura to kuma otiko kia koro polise mapenjo idwa gocho ni ng'a wacho ni an adwa Sharon tigone wakili ineno ko mago ways ma sirikal nyalo timo lakini ka
koponi ing'eni onge power moingo power mar jopiny onge katibed mana gi gang'o katibi mana gang'o lakini the political power belongs to the people ka ji odagi ni ng'ano ok gidwa to onge giminya timo ineno nikech ji ng'ato ka jopiny dwaro ng'ama gidwaro to gigo kura kasto girito kura ok giwuogi giluoro kanyo alafu ing'eni kata ubi mana polisi 1,000 kata ubi mana ji ok onya ingo jopiny koro ka jopiny ok dwar ni mondo ng'at ma ok gidwa nodhi to ok nya dhi koro emidhi pimgo kaka nwachako ma en pimo teko kopo ni jopiny ogo kura morito kuchgi ma ng'at mane gidwaro oloyo to nguvu mar sirikal dhi timore nade dhi dok piny yani dhi bedo ni public opinion ni central odhi ineno nikech ok apar ka nitiere yiero moro ma dhi bedo defining moloma e area no koro mano e outcome waneno ka wang'iyo kaka sani election dhi nikech kata mana bed ni obila koro kata mana nokuor bende IBC bende nosechiwo siem ne joluto ombulu kiseluto ombulu tidhi dala kopogore gi mano bende jogo kuma bende biro bedo kago picha nikech ing'eni bende voters weche joluto ombulu bende nitiere mamoko ma koseluto ni kata mana candidate ogo picha mar mondo mi odhi wach ni an nagoni mano bende IBC nosechiwo kum ibiro bed kichwadi fai mano mar siling milion 1 wacho kama nikech ang'eni nitiere jowa moko ma bende samoro goyo kata mana kura ulkalau kono jadolo Dr. Abraham sin geno mari bende nango neno kaka jowadwa wacho ata paro ni yiero mar athokori ma ulkalau ni sirikal giriekone gi bade gi migepe ni ka ne gior polisi 1,000 kamoro achiel samoro ne gin gi maling'ling moko mano be ok wanyal wito oko nikech chien kacha ne waseneno ka josiasa ka giwuotho gigo campaign ne nitie josiasa moro ma ok anyal confirm nikech weche minene mbui kata ma iketo gi joma ok jofuambo mopuodhi mondo mi oland weche weche ok diketri ahinya to naneno ka gima bul mar lweny ni ndeto matin nawinjo ka jal moro wacho ni ka ok in jaol kalau ka wuogi no ka kamano to chiw title deed ni ne jogi kata ne chiw mwandu ne jog anyuola ni nikech ok bi bedo mayot koro tiende ni bul mar lweny mane ndeto mos ne nyalo miyo sirikal oro obila mang'eny mondo dhi okel kwe mar ariyo yiero ma ulkalau ne wasechako winjo ywagruok moko gi weche moko machalo kaka idwa neg ng'ane idwa tim kama mago ok weche mayot ka ng'ama jatelo maduong' ma oganda mangima ng'iyo wacho omiyo en kama koro nyaka jo sirikal ketie wang'i matut taparo bende ni korka kata ka sirikal nyalo kwalo mbulu kata ok nyalo kwalo ta dwan mondo anyis wakili ni wakili kata gi kwalo mage medo ng'atgi mage lando to figa madiera mane giyudo to nyaka gibedgo mano ema gibedogo ging'eyo gima gibiro mana tiyo wi gima giluoyo ewi macha mondo giknegi kacha koro agombo mana ni mondo mi akwa ni mondo mi omi jopiny thuolo mondo giyier jatendgi gi chunygi duto ma ok ochungi ma ok ogi to bende siasa mar ker gi jatend ker ni ochalo joma ni mine manie dala doho miyo ma jaduong' pok oninde ode mang'eny ing'eni osiko go koko ni jajuok ira pile jajuok ira otieno kotieno ano kaninde mondo jaduong' odhi oninde ode owinje ni to jajuok ma iro chiega mar adek onindi kare en mana gi riekone moro ni tinde jaduong' osebudho kapoko koro lelo moro be nie iye ka lelo ni kama ok manyaka nono matut ni to lelo ni oa kanye kata ang'o midwa notim kode dong mane mbi ma John kanyakla kod Jacob bende nawacho mbi mar pimruok ni nga pod nitiere gi teke got mar lelo momiyo iwinjo ka wach ka weche wachore mopogore kamano erokamano ahinya koro walosa ni kotenre kod campaigns ang'eni motelo ni yiero maduong' nyaka rom gajwang' campaigns official campaigning season ma bende IBC nolando ne jogo ma bende biro bedo kalaro kombe mopogore motelo ne yiero maduong' biro bedo kachako chieng' tarik 29 mano mar dwe mar 5 nyaka chieng' tarik 7 dwe mar 8 kata kamano yiero madundo ma ulkalau bende nitiere campaigns nochuo chieng' nyaka rom gajwang'
jopiny nowinjo wega ji wuotho mana gogudu ariyo nitiere mar DCP ng'ato gonyo to rwako mar UDA ji noyudo gas sitima mwandu mopogore opogore nyaka yiedhi e kind mamoko nyaka rom Gajwang'. To kata kamano kopogore gi campaigns ma bende nochuo chieng' bende nyaka walose kotenore kod tulo ma bende noneno chieng' ngeso mano mar juma mokalo naneno ka gach DCP bende nomonji nitiere jogo ma bende noyudo hinyruok makoni kod kocha ywak bende osebedo e kind jotelo mopogore opogore naneno kanyo Kanini Kega naneno kanyo gavana mano ma Murang'a Irungu Kang'ata bende derepe bende nochwad kod rubber bullet. Hapa ni wakili wachaka negi watch campaigns ma bende noneno Olkalau. Campaigns mane timre Olkalau apart from pesa mang'eny ma sirikal otiyogo kanyo ne en bende gi drama mang'eny. Sharon ing'eyo ni e Kenya ka wan nyaka gi mjumbe manose abduct himself nose ji tekare nyara mobi opondo kamoro maka ko ka DCI ko luwo kesno ko duogo wacho ko duogo kwang'uono kose dio nindo nyaka hospital fake nyaka tuo gi ne kiano ko gima timre gi jalup jatend piny machon en gi drama mang'eny kabisa. Actually gima nyalo miyo ana support kata sirikal lando candidate kata okoyom en ni aparo ni gima jatend piny nyalo konyo go piny Kenya kabisa en neno ni sama otieko tende to jalup jatend piny machon bende either en committee choth kata onge siasa kabisa mondo Kenya obed ke siasa ma jalup jatend piny machon goyo en siasa magala ma ok onego bed kaluwore gi kaka wan joluo kotelnwa go gaye maro manosenendo Raila Amolo Odinga nwasegore ne Kenya ni mondo wabed gi freedom and space mar go siasa kendo interact mar kawo Kenya kaka wan duto te wajo Kenya. Tineno jalup jatend piny machon en siku mana ni en ng'amwero kabindi gi kende en gimoro mwacho kata nyoro naneno korado gi Kipsigis community kineno speech ne ni en gimomiyo no chako chwalore gi William Ruto ni wuoyo gi ogaye marwa ni koro nodhi ke joluo ni chal ka gima joluo gi jalup jatend piny machon chal ka gima wan joluo gi wajoma richo moko nego bet kata Kenya ka ma kade dwache to onyalo kata mana kawo wate kaka Idi Amin ne timo chon Rongonde ma Uganda ka to dhi olowa gi tipa e Lake Victoria to terowa kucho watho wate koro ingeni an gima mora gini kata gima nyalo gombo ni ka William jatend piny tieko siasa ne nikech ng'ama biro yombe 2027 tonge kata ko yombe 2027 to mana gi dho ka sudicha wabiro temo mondo wajasne moko matin mondo embo dhi go tieko second term to odil nwa gi wach Rigathi Gachagua nikech Rigathi jalup jatend piny machon en gi siasa moko ma drama mara kidnap ng'ato mara idhi kawo inyalo kawo kata geche tigo aga kidi tidwa bilem gino e sirikal ingeni koro miyo kata gima notimre ni Irungu Kang'ata cha ng'eyo adier gi kata ne en adier ni ogoye gi dong ranyisi no neno mar driver kata ni research tinyalo go ng'ato but ikia kata en kaka no chiwo warning ni Irungu Kang'ata kik dhi kuno cha ikia kata en mana opango joka nikech iwacho ni security ne bodhi okawo the former KDF retired KDF officers mang'eny emuwuotho joga go are harmed ng'eny gi ko ikia kata en modhi ochano kaka igo ng'ato research mondo sympathy votes mondo give sympathy votes ineno kata mana ng'ane gi Kanini Kega ka gi Kanini Kega inyalo wacho ni giga kanini gina dier maka Kanini Kega magigi gina dier gi kanya ka osebedo ka menyo ogolo video ni en ko nyithinde mo rescue en donja ot mo to nyithinde moyudo no dhi resore ngima ne nitiere kinda kuno no maka drama ma wacho gi ingeni ya dak no di police station kech kidwa manyo resruok madier and the safest place sama ji manyi mi manyi ma gunmen manyi the safest place in police station. Donc police do be manose. Kani winjo kama na kanda mare. Ko police adwa nyisha shawara. Ko police. Ere kaka nong'eyo ni od mama cha. Kama nyithinde mantie. Ere kaka kanyo ko de bedo safe. Eto no access. Nyithindo kano yawo de dot na because he's a stranger. En stranger moko yudo jonyuol, ok oyudo kata mana wegot. Oyudo mana nyithindo. Kasto ng'ama ne record e video cha. E odonjo
in ko kiaetho itony ko kiaetho in kata giteko mi video mabudi keto video record wakili makama kama nagekanyo nene kapok awinjo pachiko tende kod campaigns mabido sibido kadhi nyime e gwenge mago maul Kalau yene mar mondo mwatudre gi jafwambo marwa Chris Owino hosbido koko touch jakorom gajwangul Kalau kendo menyo yiero makamano Chris akene malengleng mane mnyalo miyo gi sani kaka yiero dhi nyime gi sani. Erokamano Sharon, yiero dhi nyime e yo mokwe, yiero dhi nyime e yo mayom kendo yo ma onge ng'ikruok moro amora jopiny chopo luto ombulu kendo giwuok moro ka moro. Pod wan e kar luto ombulu ma Huruma Primary School e ward ma Kaimbaga kama jopiny dhi nyime kod goyo ombulu. Ka ler mwan go en ni jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Nyaga Mushina nyalo chopo kaka e thuolo moro amora kochakre sechegi mar luto ombulu. Koro kapok Samuel Mushina ochopo mar luto ombulu wan kod jogo ombulu ma bende sani oseriedo e lai mar mondo giyud thuolo mar yiero jood bura margi manyien. Abro na twak kodgi to ginyiso an to mae en thuolo margi mokwongo mar luto ombulu to bende kwayo margi ne jowetegi mapok owuok mar luto ombulu en mana. Inyalo nyisowa ni to iluongi ni ng'ano to iwuok e ward mane? Wamakni. An gi nyinga iluonga ni Wycliffe Ouma Ondong. Awuok e Huruma, agocho Huruma, tamoro dichieng' ma kawuono kuom thuolo mosemiwa gi sirikal mondo miwa yier jatelo makare mwadwaro ma en mochung' gi otiko mar UDA. Okay, kiki nyiswa ng'at midwa gone ombulu, ote mari ne jogo ma pok owuok oko mar bir luto ombulu, kiki wuoch ng'at midhi gone ombulu. Ote mara ne jogo mapok owuok oko mar go ombulu, akwayo mondo mi uwuok mae sa mar yiero jatelo makare manyalo tiyonu kinde duto e higni mabiro kata gie sani. To bende mae thuolo mari mokwongo goyo ombulu kaka isebedo kigoyo ombulu e Huruma Primary kae? Yiero mokalo nago ombulu kwongo mara mar go ombulu e Huruma kae. Koro mae odiochieng' mar ariyo madhi goyo ombulu mar ariyo. Duol mochung' ne yiero IBC ne okwayo jopiny mondo onya kwe e kinde yiero kaachiel kod josiasa bende giket kwe. Ere ote mari mar kwe minyalo miyo ne jopiny ma Huruma ward kakae? Sani sirikal oketo arita kwe makare kendo ol obila kaka sa sudo kendo amor nikech onge koko moro amora. Wadhi maber kendo wadhi maber ahinya. Erokamano. Sharon we alos kod jogo ombulu mamoko. Iluongi ni ng'ano to ne ibiro kar sadi? An iluonga ni Michael Onyango Ahago. Mondo kar kae gokinyi sa 11 yudo kwasedonjo polling station. To bende chenro mar luto ombulu kaka inene odhi e yo machal nade? Odhi e yo makare, lakini nitie mna tashwishi matin kalure gi mpangilio ok ni kare ahinya. Yudo ka ng'ato samoro donjo e line mokonego bed ni donje, kisechopo mbele kucha koro kinyisi ni kanyo kintie idog e line mo machielo. It is not that organized. To inise luto ombulu kose pok iluto ombulu? Podi kori karito line ma donje, kachope dho go ombulu to nyisa ni kanyo oken polling station monego bed na betie. Koro kendo kori ka donje line machielo monego bed ni agoye kura. Kore marito line mondo chopi. Kopogre kod mago, kar luto ombulu ma Huruma Primary School ni neno ka kwan mag jomose ng'eny kose mae kwan mag jo ombulu mabiro go ombulu kinde ka kinde kae? Ji ng'eny sana. Makawuono ni aneno ka dhano okawo serious kabisa. Dhano ng'eny. Ang'o madmi dhano wuog mang'eny kipimo kod yiero mokalo? Ng'eny ji karango mos dhano okasirika, dhano chwanyre, dhano nitie lokruok ma gidwaro, nitie dongruok moko mok ne ginega ma sani gidwaro ni mondo obi machiegni. Koro yudo ka nitiere telo mokalo no, nitie dongruok moko mane ok timre, koro sani nitie kaka ji dwaro pogruok. Erokamano ahinya. Sharon we odhi e lain malos kod jogo ombulu mamoko mondo ginyiswa to bende chenro margi chanade. Unaweza tuelezea tu unaitwa nani na shughuli ya kupiga kura hivi sasa inaendelea kwa njia ipi?
Shughuli ya kupiga kura inaendelea salama na inaonekana hali iko tulivu. Umeridhishwa na jinsi mambo yalivyo mpaka sasa? Ninaridhishwa kabisa. Naona hali iko tulivu na watu watapiga kura kulingana na venye wanatamani wenyewe. Uliweza kufika hapa mwendo wa saa ngapi hivi? Mwendo wa saa 12. Na wito wako kwa wale ambao maybe hawajajitokeza kupiga kura, wito wako ni upi? Watokee kabisa, na ili tupige kura kulingana na venye mtu atajiamulia mwenyewe. Asante sana, nimeshukuru. Sharon Ankoda Jachung, wacha niongee na piga kura mwingine hapa, tueleze tu unaitwa nani na hii ni mara yako ya kwanza kupiga kura eneo hili la Huruma ama ni mara ngapi? Naitwa Paul Gadhogo. Hii ni mara yangu ya 3 kupiga kura hapa. Naona usalama uko salama. Mwenye hajajitokeza ajitokeze apige kura. Amani iko na hakuna furugu yoyote. Wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi siku ya leo kupiga kura. Nini haswa imechangia watu kujitokeza kwa idadi kubwa kama hiki? Tunataka tuondeshane msimamo wetu, kwa sababu sisi zote tunataka amani, na kila mwananchi anafaa kupewa haki yake ya kupiga kura. Hata kama wameleta askari 1000, sisi tuko hapa tupige kura kwa amani, na tunaambia kikifikia jioni wataona kenye watu wa Rukarau walikuwa wanataka kufanya na wameanza kufanya hiyo kitu. Kufikia sasa, je, umeridhishwa na hali ilivyo? Nimeridhishwa na niko salama, kwa sababu watu wametulia, watu wamejitokeza na watu wameamua, kwa sababu kila mtu anataka kuona haki yake ikifikia jioni. Wito wako kwa wakaji wa Olkalau ni upi? Tunasema tudumishe amani, watu wazingatie amani mpaka wakati yenye itatangazwa tuone mshindi atakuwa nani. Asante sana kwa maoni yako. Nyakora Mogi, mago moko kuom jogo ombulu mabende dhi nyime kod riedo e lai mar goyo ombulu e yiero jaod bura margi manyien, ka nyalo winjo ka giwacho kwayo margi en jopiny onya kwe, jopiny obed kod kwe nyaka giko, ka bende giwacho ni gimomiyo giwuok e utegi mar biro riedo kendo goyo ombulu en gidwaro lokruok, gidwaro kelo lokruok nikech achiel kuom chenro mag kelo lokruok en yiero jatelo ma in kodo gi kuome kaluwore kod sera mage mane magikwayo jowetegi mapok owuok oko mar goyo ombulu mondo oko mar mondo obi ochop kendo ogoyo ombulu. Wan e kar chung' od bura ma Olkalau, ka jachung' mar duond bura mar UDA Samuel Mushina osebiro ma oluto ombulu, wabro dhi e ward machielo mar neno to weche chenro mag goyo ombulu e ward mamoko go bende chalnade. Ka aselero ward kar chung' od bura ma Olkalau ni kod wards 5, koro kae wan Kaimbaga, Kaimbaga wabro dhi e wards mamoko ka Rurie kaachiel kod Karau, mano to chenro mar goyo ombulu dhi nadi e wards makamago. Sharon. Chris Owino kuom ler makamano. Ang'ino biro bedo kwa biro iri kinde ka kinde mar mondo mi nyiswa chenro kaka dhi nyime Olkalau. Nyaka sani Nyakor Mgajwang' ineno kanyo ka kwe nitiere kendo jopiny nosemondo mar luto ombulu. Kwa mendo twak ahinya kaluwore koda yiero ma Olkalau. Nene wakili nosewacho kaka noneno campaign. En koro wacho ni campaign noponge drama. Akia ni in campaign ni nene yo machal nade? Erokamano ahinya Sharon. Siasa ma Kenya dok chien. Ka luwore gi siasa manyoto higa manyoto kalo, ji ne temo wuok e siasa mar dhoudi mondo wadhi e siasa mar issues ma ineno ka ng'ato ni biro gi economic agenda. Jatelo joma sani ni sirikal Kenya Kwanza gi nobiro gi bottom up economic model. Jo Azimio bende nigi manifesto gi economic model gi. To sani neno ka wadok kendo gine e dhoudi mondo ng'ato ka ng'ato ne ni dhout gi ochung' kuma chal nade. Wakili nyalo neno ni Rigathi go siasa mofuwo. Ok ogo siasa mofuwo. Rigathi dwa prove ni jo Kikuyu en gi control margi. Ineno? Nikech ka gibiro giriwore kaka dhoudi eko ka gibiro yudo nguvu mar gore
gi sirikal. Nikech king'iyo agenda mar siasa ma 2027, ing'en agenda mar 2027 it is pegged on the president. President goyo dwa mondo donge koro en ogo depe. To joka be agenda gi en president mondo wuogi. Okiwinj ni okay, kosewuok to dhi timo. An mane kende gimoka winje e opposition. Ruto must go, so what? Kosedhi kasto unu dwa timo. Nikech developing a country ok en gimi dhi figa kiseyudo power. Onengo bed ni nigi plan gimi dwa timo. In every economic development kata mana management system mora mora, nyaki bed gi plan. Planning is the most important ingredient mondo mi piny odongre. Okinyal plan kosemi machinery mar Makoro kweth mapingo piny wacho onge gi chenro malong'o. Gionge plan. Koro nyaka ing'e ni jogi agenda gi en ang'o. Mokwongo wan kaka joluo waonge e mesa mar telo mabiro. Wiu wil ni wantiere gi wuodwa Eliud Walo. Ok adwa donjo mano, but adwa nyisi kaka siasa ma 2027 opangi. Jogi ong'e maber. Jatelo masani tiyone noyombo gima pok notimore Afrika. Mokwongo, ng'ama nopiem go e ng'ama popular Afrika mangima. Popularity mar jakom is beyond Kenya. Kasto ng'at ma popular ne is backed by the state. Manyiso ni the incumbent president is backing up the most popular leader. To nyieni noyombo gi. Iwinjo mana? Koro kaka ginyalo yombo jatelo masani ni atelo ni onge. Siasa inano nani Sharon, and 1 + 1 = 2. Onge ga miracle e siasa. To koro nene campaigns. Koro manyisi ni jogi go kwania. Mokwongo gidwa kao public opinion. Ineno, public opinion en ni gin united. Omo ineno ka gitiyo gi pesa mang'eny. Ino kinene jogi owuok e sirikal. To ging'e maber ni kopo ni jatelo ni odok on a free and fair election, to gidhi bede koyo for a very long time. Iwinjo mano? Chances kata ni dhi yiergi e ministry kaka sani gi enjoy majority e cabinet ni onge. Koro gima gidwa timo niya, either giwin, ma chances gin 0, kata giapia ni election okwal mondo tulo wuogi. Mineno tulo ni anayie gi wakili ni tulo ni en two way. Tulo ni konyo opposition molo kako konyo sirikal. Iwinja? Koro jogi dwaro ni mondo siasa dhini nyieni goyo siasa mondo consolidate Central Kenya, mondo neni koro Central Kenya nigi ochungi Rigathi. Then koro Ukambani, Ugema ochungi gin koni. Then gimanyo dongneno ka gikelo division e Nyanza region. Mondo Western gipogi. Iwinjo? Nikech king'iyo voting registration pattern, gine mapodi gin gi kura mang'eny kaka block. Koro gidwaro ni gipog Western Kenya. Nikech Western Kenya bentie kura mang'eny sana. Koro ka giseyudo kanyo, gichak gidhi gipog matin. Then ka koro ing'iyo opinion poll tiyudo ni president odong' gi ji adi? Odong' gi joluo, odong' gi jo-Islam, odong' gi jo-Kalenjin. Koro gine ma gidong' ang'o gi majority. Manyiso ni ka president win, to election no is not free and fair. Koro ji dhi ang'o e tulo. Tulo kowuok ang'o ma dhi timore? President dhi wuok, ok dhi wuok. Gidhi form government of national unity. Manyiso ni pod gigin control ang'o e sirikal. Mar ariyo kwan mokuyo gigoyo niya, gidwa dhi support ng'amok jakikuyu. Mondo jopiny one niya, higacha jogi nyocho timo ang'o? Nyocho support ng'ato owuok e kabila moro. Koro higa manyien ka ng'atgi ochung' to gi expect ni donge nwachung' gi kabila moro. Koro gichako gitimo ang'o? Gidok e power. Manyiso ni power manyien gi tulo wuok gine government of national unity. Pod gin gi control. Power manyien kendo gine ma gichako gitimo ang'o? Giduogo. Mawan kaka neno joluo ko walo wano. Wanyalo budho sana kapok waduogo e mainstream politics kok wajipanga. Koro gimigore mese sani wan mabor sana. Wan sani wan collateral. Idhi ywa koni gi koni. Mineno ka gisechako pogo group moro
dhi koni group moro dhi koni to wan power wa kaka joluo osebedo gania onge ng'ama pogo waga ineno to sani mondo mi wayud jatelo manyalo consolidate wa mondo wambi wabed serious political decision making onge koro rally ma iwinjo kaka ang'ingo ni gino 2027 mane kwan mosego mane kaka jogo osego kwan gin gi resources mar manipulate gino gini dhi mana kaka ineno jogi dhini koro siasa bedo control yani election rally dhi bedo kama an gima lit na ni Sharon en ni government onengo provide solution sana ne joma tindo tiyudo ka joma tindo sani ji onge tije koro joma onengo bed ni riembo uchumi mar higa mabiro joma ngima gin tiere at stake mondo mi okony ngima gi giyud tije gibed gi families gibed gi ngima maber idhi ti kodgi kaka goons idhi ti kodgi mondo gigore ginegre to joma benefit to nyithindgi mostly onge kata Kenya ka iwinjo mano kende gima anto litna nikech goonism ni kako chakore ni en gima ka na wuoyo gi bishop ka nyise ni onengo gichak very serious peace rallies gi prayer meetings madongo mondo stakeholders moko jo siasa odonje siasa ni mondo neutralize tensions ma politicians osechako kosani koko wabiro ga neutral force to Kenya is going to burn temporarily for the benefit mar jok moko to kamano bende josiasa bende wacho ni kamano bende kaka Hiti bende nochako nikech Hiti nyaka Warum Gajwang' nyalo paro jolweny mar piny Kenya ka bende noore pinyno mar mondo mi odhi onya arita kwe to aparo ni walose mano malong'o nikech kamna kwalose campaigns osebedo katimore Olkalau kata mana gwenge mago makalu nyaka Warum Gajwang' rowere be tinde waloso godo ahinya josiasa bende tinde los godo kenen kaluwore koda chan nok mag tije koso nang'o nikech kata mana kineno kaka yawuotwa bende lala Kisumu neno gima notimore nyaka Warum Gajwang' ji ariyo nolalo ngimagi wira ne wanam weche mag siasa ma samoro to nowach ni ok ochomo yo itanena de daktari kami gike ne madwaro ma Olkalau to timore kamano jalup jatend ker machon chutho joma neno kaka go siasa ne ok odwar bedo ker sani odwaro mbi mar bedo gai mar oganda ma masawa mar Mount Kenya mane momiyo otemo be mondo oland paro ma en godo okelo narrative miluongo ni kuzos halima kuzos cousins kiango tiende ni odwaro ni oseneno ne kosetieko goganda ma wacho dhogi to manyo ganda ma wuokie group mar dhogi iluongo ni group of languages koro gidok kaka Bantus aparo ni gima kamano winjo kata ka narrative no be achiel kuom jotendwa ma governors okelo e kama Sinakuru gik chalo kama choayo ji manyo nonro malach moingo dhok ma giwacho sani and we aduogi wach moro ni wan kaka jodolo mana kaka wadwa nene wacho wadwaro ni mondo mikoro jodolo nenre molo kaka wanenore nikech seche ma dakwa winjo nikech ni bende mako lemo maduong' inja ko mar Interfaith Network Kenya bade manyanza dakwa se winjo kata mana kuromo ahinya gwik matimore kata mane gwenge mag Nyanza nwaneno Kisike Umbu Kisumo waneno pokwa winjo kata to mi winjani to nikech no wagwegi ingeni winjo ni koro luongo chokruok waluongo chokruok wase wuoye kata nyoro no jodolo mo ne nitie mabe no wuoye wasebedo kwa wacho ni siasa matimore Kenya ka en siasa ma mirima mang'eny odonje kendo en siasa ma kaja siasa chung wuoyo tiwinjo ka en gi mirima no ndi di tugo juok joko ma supporte kasto jogo wuok gele mokwongo we achak ka wacho ni an kaka jadolo akwedo okang' mamalo kendo adagi timano timore Kisumu kar lemo kata od lamo kata kar lemo en kama ler kendo en kama oriti chutho we apim gi kaka wakile gi nyalo winjo ni kamileme mowal mondo lemie ochalo embassy mar piny moro chalo dala mbetri tiende ni en kanyo to ok en mar kama entie onego bed ni kar od lamo bedo kama ma ng'ato nyalo winje kwe kata ka kwe otame oko ilawe to kama koringo donje to koro nyalo neno gi chien kama ka joma lawe be ng'iye gi chien en od lamo to mano kosetimore nikech jowa osedhi nyime monjawo mochayo monyono ler kod
luor ma od lamo nego bed go mamanang na pogi migepe ariyo nitie korwa kaka jodolo nikech wambe kaka jombete ma ochung'ne ute mbete mag Nyasaye monego bede ni wuoyo e weche moriere tir. Embassies te golo mana statements, embassies ok tim activism. Onego bede ni kaka wacho ni dak winjwa ka wach moro nitie to wagolo statement. Mano gima onego watim kaka jodolo. To problem en ni jadolo ni e pulpit to wuoyo kaka jasiasa wuoyo e chiro. Omiyo jopiny okia pogo ni to kama wuoye ni ere pogruok ka gi chiro. Wadwaro ni chakre sani josiasa mondo ng'e ni kar lemo en kama wal kendo en kama ler ma ok goye siasa ok kelie tulo kata jo arita kwe onego ng'e mano nyaka jodolo bo onego bed aware. Self awareness mar ng'ama timo dolo onego bed gi self awareness ni ya a represent Nyasaye piny ka kendo an e duond joma nyap ka koro joma nikech ing'e ni josiasa are very funny. Gibiro riwore be onge gimoro ma kata sani ng'ato wuoyo mager manade gi wadgi weketo rie. Tapenji kata mana jadolo kapo nono ni jasiasa obiro kata mana kanisa to kobiro go siasa mano bende ikwedo koso jasiasa ung'eyo maber chien ka governor na maero gi chunya duto nyocha dhi kuma nyathine some nyathine ne graduate congratulations iwuok e county man an Homa Bay ne gidhi e school kama nyathigi ne some kanodhi kanyo ne ok odhi kaka governor nodhi kaka parent. Josiasa ge kodhi e supermarket ok gidhi kaka wabunge gidhi kaka customers jong'iewo. Kodhi e hospital kotuo ok odhi kaka jatend siasa odhi kaka jatuo. Tang'o momiyo ka gibiro kar lemo to ok ginyal bedo kaka jolemo. Jasiasa ok nyal mana dhi kacha to beda kaka jalemo moko golo kar mana gudu mar siasa. Ing'eni bende jopiny bende ma samoro koneno ka jasiasa biro samoro dhi mana lemo mana kinyal mana tieko wach makamano kapok awinjo jowetegi. Koro gima wagombo mondo wang'e en ni ka jasiasa nikech ing'e ni wan kaka jodolo bedo ni seche moko kata ka waneno kaka josiasa timore seche moko kata kaka giwuoyo gi kaka gihandle watu waneno ka gima gineno mana ni wan wachung' mana ne gwedho gi konyuol gi giko gi ka githo. Nikech wan be the first people magiromogo gi the last people magigone gi oriti ka giwuok e piny ka. In fact wachako kodgi kapok gibedo josiasa wabiro tieko kodgi ka gisebedo josiasa. To gima nyaka gitim nyaka ging'e ni jodolo Nyasaye oketo gi gimomiyo gi kuonde lemogo. Omiyo ka jasiasa odhi kata bed notero kony to nego bolore mondo wache ni adhi lemo koro an jalemo kaka jolemo mamoko. To jotend lemo bende ka jasiasa obiro en bende nyaka ong'e ni jale to oko kacha en jasiasa to kodonjo ka obiro lemo. Omiyo kanya nyalo puoyo nikech an jatend interfaith ariyo nyaka jowete ma Jo-Islam anyalo puoyo wetewa ma Jo-Islam nikech kata ka gine nyasi mag gi jotend siasa gi neno kuonde go ka ground mag luwo siasa. To daktari kapok abiro ir Jacob koro ma Kisumo cha toni wach nang'o Masifuna kanyakla kod Orengo gi jotelo mamoko gina gidhi mana limo St Stevens kacha bang'e to aneno kanyo ka group mar jomaundu nikech na giwuotho gi rungu beti e kin mamoko mando toni wach nang'o danga wach ni ya jomaundu mineno wuotho gi rungu gi beti ga serego josiasa go emoloso gi kamano. Nyithindwa ma Kenya ka nonyis marach. Juma mokalo Friday na wuoye conference mo Nairobi ka one of the universities miluongo ni Africa Must Rise Again conference. Na yudo welo kanyo mondo manobiro to nomiya thuolo mondo akaw dakika 15 awach gima timore marach gi Afrika. Obongo obedo opuonj marach. Nyithindo gi nyiso ni somo mondo chieng' moro yudi tich bed e ngimani odhi maber. Gise somo tich onge. Ere gima ginyalo timo? Mana kama chandruok nitie. Ne ok onyisgi ni somo mondo mi chieng' moro rieko miyudo ifweny chandruok mantie gi duoko minyalo yudgo chandruok. A process of solving problem in society gibiro yudo kaka gikonyore. Erokamano ahinya. Wakili ang'e ni katiba wantiere koda freedom mar expression wacho ni freedom mar dhi kamoro amora mar loso e kin mamoko. Freedom ni nyalo bedo inyalo roche ratich ng'ato ere kama ochako go tere kama ochopo go degika ahinya kaluwore gi weche mabende jadolo osebedo kawacho. Erokamano kadwa react wache jadolo ing'eni ki dhi Islam tadan dwale kodhi jamia mos kacha kodhi lemo to ogo mana chonge kata ogirene mana kaka Jo-Islam moko kiyude ka nitie special treatment mimiyogi to jowa ma Jo-Kristo gi
idonje kanisa ni jasiasa ni beauty duso koseketne kom maduong' mbele kuchocho red ma igolo nyaka jo kanisa ma pile pile igolo idhi chien kuchocho ni jatelo biro nyiso ni gin ema mokwongo gi nyayo siasa kanisa nikech kaja siasa onego bedi biro kanisa kaka ja kanisa onego bedi obet kata chien kubiro late ke jo siasa ng'eny gi dhi late onego bedi kubiro late obet kata but dot kuchocho nikech jo kanisa mokwongo mabiro ga mbele mabiro mokwongo no setelo momondo mobet mbele kaka jo islam timecha kama de dwalo yude ka space nitie monyalo goye choge piny ole kanye ko mogoye choge bokine ka waislam dhiri kedi ma minister mar kia health kia na ni special treatment but jo ma jo christian jo pastors wagi iyudo ka chiegno nyaka dikon ma pile pile mose sabu kanisa ni nyaka ne nyuole chiegno eno bedo displaced ko governor biro governor no is now a special person ma kata kuma pastor donje kode ko dikon so konego beni bede ko gembe nyaka change starts with them gikwongi lokre gitreat jo siasa kaka jo kanisa mamoko sama gidonje kanisa to ko gut siasa jadongo ko kucho ko kamo yudo ka space ntino kanye monego bede then kabire wach mar rights Sharon adwa nyisi ni gima notimore Kisumo cha ananyalo wacho ni gichacha state ne nitie gi lweti onge kako oganda maromo kamacha nyalo bede group kamacha matinga sere mating ginene ni to idwa nyisa ni police okia county commission okia ni gima kama timore Kisumo in such a place to ni gionge te giwacho ni gionge teko ni gima ne ginyalo timo ni neonge nyiso ni this is a group mano bedo mobilized to nitiere jasiasa mobet kamoro kata jatelo mobet kamoro gosibo wacho ni weuru nyithindo wuonda ni umbe udhi kanyo no yudo information late but weuru mondo gitim gima gidwatimo to bende moko no kang mokwongo mama to mabe ok okang mokwongo kata sosi ni no ko gole java kaya chamogo gima no wacho ni if we get the right leadership kwa yudo right leadership adonyiso jotendwa ni njore ok ong'eyo ng'ato kawuono inyalo abet joreno inyalo facilitate joreno to kiny joreno jogo lokore kodi ne mako gilokore kodi ko issue mag gunism ni to nego wadil kode e yo ma ok wang'iyo ni maja Kenya maja broad based maja one term o maja two term njore gunism en gunism no waneno ni neno the other day ka speaker mar National Assembly I believe ni by all standards en ja two term ko dhiel ikomen jare dokeni nito yudhe ko tameta mani speaker ko ok nyal dhi ndege ni ka ko chiwo 100,000 joka jise nya 100,000 mane miyo 1 million ka onge to kidhi mandego we just like that kuipenjo rincho nyithindo gi yudo guts kanye mar gonengo ni gimonego bene gi yudo yani chal ka gima ochuno ni nyake mi kata mana nyathi manyoro no tho e bunde mineno nogo Cecil mawuok e constituency na Cecil Louma donc odie function mar Fikrini Jacobs the PA the PS to kotieko function cha to Fikrini Jacobs omiyo 10,000 to kodhi vijana ka goni dok ne siling 10,000 dinyise ne kokonya miyo wakama to kowe ko hembe because you the gore ko de gore gi PS ye ko makelo ko bodyguard go ege bund so gini be kata ko wache to you the wobe nyaka ngi ni right ni kata freedom ni ne washoni orumo kama manga machilo chakore nyiso ni kawuono Sharon kan gi freedom of movement to ka chopo but compound kuma fence ni ogike mo chakore ma ikete gate nicha to freedom na rumo kanyo ko ine ma in gi freedom of movement ine minyalo yie nani inya yawo na gate na donji kate wacho ni dala na ka okadwari to onego be na respect kinsa ni dala na ka okidwari to onego be na respect mano nikech freedom no rumo gi kanyo kata mane politics you have the right to associate with any politician bedwa to keep feel ni this particular politician okadwar manifesto ne okadwar gik molando gi keke ni gireno kaka orengo ginene ni kanisa kasecha gisefuna jotuta kata yudhe ma support serikal broad based we orengo ginu lema kama gileme no gitim giego ni gino kedwar ko kikidhiye but the moment me dhi michopo kajo orengiri to gi police kata ka serikal ka police ka orengo nigi teko kata nigi thuolo en gi nyalo mar aya jok ma jorit mare manyalo rite ma kidhi ka koridwa kalo idwa infringe a right ne kata freedom ne to kuro nyiso joka ka mondo goyi
Ko nyiso ni kanyo ko goyi metho kaka ko ineno vijende moko mono chuoge gi pala. Ko kanyo ki blame ngato. Ko jowa matindo gi anyalo nyiso gi categorically ni siling 100 ok nyal timo ni operation samose chwegi ose yangi gi pala. Siling 100 ok bi golo bullet ei samose goyi bullet. Ko kik ja siasa mora ko chuno ni in gi kecha inya ni kechi you claim ni ati ni joblessness ka ja siasa luongi dhiyo winj gi mowacho ko dwa miyo u pesa ni mondo dhugo ngane kaw pesa nikech dong shiti ne en pesa kaw pesa kaso dogot okang no bi luwi to ngane ma mi pesa na dak no dhugo ngane inyalo in gi ratio ma di report kata ka police wacho ni ngane no miya pesa ni mondo adhi go ngane to no ka dhi go ngane to nikech nan gi shida ma an kaw pesa dhi anyiewo go gine na cham onge kumang ni twi nikech no kikwae be no kidhi mae ene mono mi to manen wacha mar adiera nikech onge kar me ego nyawadu nikech neno ko na dhonde mabende no go kono na moko kuom rowere e kaunti ma Kisumu kor mga jonge wigi okapa ken gima kare kata kamano nan tiere nyaka moko kuma piko mabende no wanga piko kose wang nikech omi siling 1,000 ja sesa no kawa ni gocho ne mar mondo mi nyiu ne piko bende wano maximum mane piny mane gbenwa penjore nena keni in campaigns gi chokrok mag siasa ge inene yo chana nikech koro seyo ano kiseyo bila tiseyo jo siasa tiseyo rowere chung ni kanye. Rakamani Sharon. Anatemo ng'iyo gini matut sana. Mokwongo ibiro ng'iyo ni kata ka gunism gi ji madhinyore e siasa mabiro manyien dhi bedo ahinya marach kuonde adi. Mokwongo Central Kenya. Nikech Central Kenya Rigathi ovowed he has to be the kingpin of Central Kenya to kodwar any penetration okodwar ni sirikal oyudu nguvu mora mora Central Kenya. Kori will do everything to consolidate Central Kenya. Kuma kendo njore dhi bedo mang'eny en Nyanza gi part of Western. Gimomiyo Nyanza koko dhi bedo mang'eny, tulo dhi bedo mang'eny. Nyanza region ne en territory mar Jakom. Maiso ni Jakom emane dictate public opinion ma Nyanza. Ka Jakom no osemako badi tiyiere. Jakom koro onge. Jomodong Nyanza gi ODM gionge nguvu mar turn opinion mar jopiny for them. Gin e kod Jakom. Koro sani iwacho ni Jakom koro kaka Jakom wuok jomo leaders masane ni e telo ma Nyanza gidwaro nguvu ir jatelo mapiny. Ingeni jatelo mar piny paronia ni needs the current leadership ma Nyanza. The current leadership ma Nyanza need Ruto nikech they don't have agenda to tell their people apart from wantiere kisirikal. Gini mit kikwa wuoge konyo jigang. Iwinjo Sharon. Koro jogi inyalo we kata ni state no sponsor gunism wakili. Gine magi sponsor gunism jotelo go nikech they want to prove to the president ni they have control of Nyanza. Mangato no ok nyal timo ngo, ok nyal donjo Nyanza, which is not a good thing. Manyiso ni nyithindwa ema dhi hinyore gini. Iwinjo? Sharon Jakom gini nogore ne Kenya ma Kenya wuoke ingeni wadoka kendo sani enena one party state, to be very sincere. One party state tiende ni all power is centralized on one person. Sani politics stay away mana ir ngatadi. Wadoka kaka chon manen moi orengo gini go moi koni to jogi go moi koni. Issues lal. Issues ok nyal lal sani a generation modi AI. What the technological world. The world is developing rapidly. Piny bedo global village. Nyaka wa develop. Kok wa develop to piny dhi blow. You understand? Nikech kaka nyithindo gi bedo maonge tich, wakilo wacho maber ni sani gin gi teko moloyo manie telo. Mae kaka states gore ga piny. Mae kaka ineno ka Nigeria gini ok inya control. Nikech youth gino dhi oyudo power koro gin bandits. Gin Al-Shabaab, gin Boko Haram, gin gi territory, gi control. Kopo ni okwa neutralize tensions gisani. Nikech ingeni evil begets evil. War begets war.
obro wuok e koro between politicians, odhi dhi e tribes, odhi dhi e iwinjo ni koro kwadwar diere mane post election violence, donge ji nochako gore matin kama an Migori, donge ji wacho ni ok wadwar Kikuyu, donge ng'e ni nyaka sani onge ja Kikuyu matimo biashara Migori, negidhi e border te calling matin kane pok Jakom omako lwet Kibaki. Koro nokwadwa Jomaragol. Ji koro pango koro idwa gol Jomaragol ma that land is the original ancestry land. No migi kaonge ng'ama nodak kanyo. Mano lope gi nonyuol gi kanyo. To ji koro ne feel ni koro ineno kaka tulo kelo tulo. Then koro situation bedo okinya control. Koro kikiwe ni violence nuchake ni odhi rumo. Violence nyalo dhi ma piny kethre ma onge gima dhi mbele. Ana wacho niya, wan kaka Joluo, anything mineno logical e country ni, obed constitution, obed development, obed national governance mar Kenya ka, Joluo emomake wanyisi Sharon. Oken ni korona godebe ni an Jaluo. Kibire ni ichako from the basic economic systems, jawi rangi maber, makanika maber, michaki binyaka jomotelo ne NGOs madongo, other than politicians mineno gi, experts te madongo Kenya ka gin Joluo. Ngama understand governance gi nation building together en Jaluo. Jok moneno wadak go e piny Kenya kagi, most of them gin jokwath, raiders, gidhi e community mori nego ji kao gige gi, ma king'iyo history gi mane gin. Joluo gin e jok mane build ga kingdoms, kati kichako gi Luo Babito kingdom. Wa build ga kingdom to wakao jite waketo. Jakom, kane wuon gi wuok e telo. Jakom wuon gi ne ni mana gi Joluo kende. Ingeni kane Jaramogi pod ni e telo, nokwa winjre gi Jokisii marach. Lakini Jakom notemo mokelo Kenya mangima, kuma notamo Jakom kende ne en mana Central Kenya. Lakini Kenya mangima ncha Jakom osekelo ang'owa together. Ana feel niya, okonengo wabed e periphery mar politics. Wan kaka Joluo sani nonengo bed niya, nuwajiwo ng'at mabende nyalo riwowa kaka ng'atadi. To ng'ani bende nigi national political agenda kaka Jakom ne nigo. Iwinjo? An ok understand why James Orengo gi Dr. Buru mosebed a party for how many years? A political party is an apolitical ideology. Okinyal yudo sani ni Joe Biden go Obama gore because party gine nigi ideology. That is what the party ma drive development. Manyiso niya, ka Jakom wuok ODM kethore nade, to ODM emani pako ni the biggest, strongest party in East and Central, south of Limpopo to north of Sahara. Ere kaka gipogore sani, ere kaka koro sani gidhinia, nana ka ng'ato wacho ni Ruto konywa, okonengo wadhi kamano. Nonengo bed nwadhi kachacha ni wane mwakonyo Kenya. Ineno wan kaka nwadongo nong'e ni Joluo ema konyo Kenya. Joluo nok dhiga ni dhi sayo ng'ama ni e telo no, mondo timang'o okonygi. Kapok adhir jadolo nene, ineno ka gima koro jotendwa bende ok riw wi oganda marwa kanyakla, nikech wacho ni mosenindo Raila Odinga ema ne riwo wi oganda Luo kanyakla. Sani jotendwa ok ine ka riwo wiwa kanyakla. Waonge jatelo man gi mbi mar riwo Joluo kanyakla. Kendo ng'e ni Joluo ga joma riwo kanyakla tek moloyo. Koro ok onego bed ni joma riek mo understand governance, mariembo economy ma Kenya, wabede political periphery. Because politics is the central governing point mar piny. Okonengo bed ni sani wadonje broad based, ok wadonje broad based ni wa control, wadonje broad based for survival. Jok mantiere broad based gi survive. Ok gibiro kacha ni gin gi power ma ginyalo control go. Manyiso niya, ing'eni ng'ama ni e telo no bokofu. Embo ng'e value mumede. Ko donje telo to yudo ni onge value ma Joluo timone, next okodhi keto wa anywhere. Ineno ka jok ma Jo-Islam gi dhi bedo gi nguvu mang'eny moloyo kaka Joluo, nikech gin gibiro ir jatelo ni to gi boost economically. Wan wadhiro wakao ok ni jok muoch tero mbele sani yom. Emomiyo ananeno ni mondo mi wabed gi sober discussion mar siasa ma 2027. Debed ni wanyalo yudo Jaluo achiel to wachung' e toke to wamiye power. Nikech communities isiwinjo mano nyalo bedo ng'a apenje be ineno ka Wakamba nigi Wranglers ni nitiere camp moro koni moro ni koni gichung' gi Kalonzo gi no ng'atadi
there is power in consolidating leadership to one person. Iwinjo? Once anu waonge ugai matayo joluo kaka gimoro adi ka gimoro achiel. Manyiso ni tulo ne odhi affect joluo moloyo tribe moro amora. Ji dhi negore luo Nyanza molo kumoro amora. Kik wach kamano kapok ji onegre nyakoro mdwancho koro nego bed ni waneno ka kwatimo ngeni bende neno ok nyal mana landa mana kamano e gana moro. Bishop resa ne korwa gi gik manene gi Jacob Otieno kawa. To beginning ngeseyo moro ma bende Jacob bende nochiwo miyo maino jo siasa kobire kanisa. Wadhi aloge mokalo to sechego koro iyudo ni bishop kata pastor ema bedo asha koro ene moringo rwako jotelo mago to timore nikech ka wan ka mundu wawuoge jopiny janko wache diera en chakore gi jadolo ng'eyo ni an ng'a to chako fwenyo ni kama Nyasaye omiyo mondo atimie tich Nyasaye ne en kanye to kamoro ka kamoro ne gi chike ne gi kaka ibedo kanyo nitie kidhi e bank tiko ni lor sime kike go picha we mano ka kite idak kanyo lwasi ka lwasi ne gi kaka idak to wawach kama wan kaka jodolo waneno ka wuoche mane jatendwa Ogai mar Raila Amolo Odinga weyo jotendwa te kata masani gin Ogai wa giyie ni wuoche no to duong' ohingogi to nitie kama ne wadeko ka wuoche mar jaduong' moluor Baba Raila Amolo Odinga ne duong' ohingo ng'ata achiel nikech ng'ene no nindo sama onge ng'ama noseiki ne onge ng'ama oseiki goganda ma iwacho ni mae Joshua maka Musa onge to kawo kare ni loso gimiluongo ni Advisory Council of Eminent Persons tikwanyo ji achiel chon nawe ni duol mar jodong luo nyalo timo mano to Advisory Council of Eminent Persons ne tingo ji jodolo moko ne kanyo jodong luo ne kanyo joma professionals ne kanyo kinde kaka Jacob Gene ne kanyo ji mopogore opogore jo non wach kaka John Gene ne kanyo kato jogi bedo kaka joma nyalo nacha kata manyalo tego ng'ama chalo gima geno mar bedo Ogai wuok kuome mbi mar bedo Ogai wuok kuome gipire mondo owuogi mondo dongi nikech sama koro wagikie ni waonge kata ge kaka wanyalo bedo wi mesa mar twak miwinjo cha begi na paro ni deko mar loso kama tich otimore de wan gi duol moro kuku moro mamalo kata mana jaduong' James Orengo gi jaduong' Oburu dikoro kuku no seluongo moketo gi piny mopenjo gi ni to ang'o matimore dengini kaluwo ni gi duol ma bende otelne kanyo gi Dr. Nyikal mano jod bura macha duonde jo siasa maonge gima nyalo loso nikech ja siasa is after interest okaluor mar wacho kamano and kinde duto mineno ajanyiso je ni kata sani ka koro ji dhie campaign ja siasa wuotho gi gundu lepele mote gari achiel to koro ko gi duol bende wan gi ker mar Uganda luo Odungi Randa ema wacho ni nageno to nitiere kuonde moko ma omiyo naneno ka gima akiane na botho kadwar sayo jodongo nikech ana apodatino karomo sa jodongo to nitie kama nodinore negi kane rally dhi Kirembe ground ne okonego gin kaka ker mag joluo gi dhi rally mar party achiel nonego giluongo jotelogo ofafa gin gi office maduong' malich ma ginyalo luonge jotelogo to gikoni mae wach ma wan jodongo wacho dhu nyisuru oganda wan giriwre gibed kanyakla kendo gibed gi kwe ang'o ma jatend oganda duto ma ok nyaka ma jo ODM dhi timo rally mar oganda achiel mane momiyo an kod jodolo ne waneno ni we walam ni gela magi chien nikech ere kaka koro dang' ikony ikel ji ariyo madondore to seneni kilore gach ng'at achiel midhi loso wach e kindgi gi ng'ama chielo ok nyalre kech isewito gimiluongo ni moral integrity and confidence mar the other party an arbitrator ng'ama kelo ji kanyakla nyaka bed ng'ama neutral ma ji teo trust kendo ogin emomiyo wacho ni kata sani pok odeko piny luo ka ji oromo weche mwarome ka onego yier kuku mamalo miluongo ni Advisory Council of Eminent Persons to bedo jok manigi pachgi ochung' yorgi ma ok go kagita Daktari sumne gi paro nikech kinde bende wadong' gi dweche madirom 14 aparo ni kinde pod nitiere dong sa to pokoleo en mana ni jogo nyaka bed joma ok go kagita gi ja siasa nikech pod problem nyalo bedo ka ng'ato keto ng'ato ni dibed na advisory kachacha abiro goyi kagita mondo igol tiun madwaro to jogi bedo joko ma kaniti gi marach to gikwero gi dwol achiel to oganda wacho ni duol mamalo mogik mar oganda wuoyo
gi wachni mogik ma bende diher somo ne nyikwa Ramogi Ajwang' ahinya ahinya kinde gi ma bende liet mar siasa pod nitiere pacho kae dibed nam. Wachna madawach mogik en ne wan kaka jodolo mokwongo walam ne piny. Walam ne piny no koulo ni mondo wabed jodolo ma personal mag josiasa mopogore opogore. Walam ne kwe kendo wayal kwe. Kendo walos buche mag kwe mana kaka wasewacho gi owadwa nene ni dwarore ni mondo me wachak romo gi ji mopogore opogore. Wan kaka Interfaith wapango mondo me warom gi jatend arita kwe mar piny mar jagoro mungirore mar arita kwe mondo wang'ade ne rieko. Jodole ma ng'ado rieko ruodhi ne leko mana lek to jodole maloko ne gi lek kendo ng'ado ne gi rieko. Nikech ing'eni jasiasa to neno mana kama ng'ato dongu duk. Gichalo mana mine motedo ne dichwo achiel ma ka iserwako law miago od nyar Kamagambo to nyieke luongi ni wuon ng'ane dhi kanye na dhi e bura moro ka. Tango miyo nyar Kamagambo mi mana o mi nyar kara chwojo mi mana law mang'ute lelno bi mondo mi law maber. Bende seyo bende nitiere kanyo nikech ka wanae seyo bende nitiere no neno nyaka onchiel. Un bende tinde jodolo bende seyo gi mit bilie. Aparo ne kit dolo makoro sani wawuok go tung musuone onge met belie wanyalo belo mabed kech wadwa no wawach gimoro kaka mokwongo guns kijende ma gimineno machakore kaka gun ni ne waparo ni watonye weche mag maandamano mwakuongore ne kwana chak wadoge ndara to wasigwa neno koro kelo gimarach moloyo maandamano ing'eni kijony godhiambo tidok dalani okelo gimiluongo ni guns to guns gi iluongo gi mani guns nikech pod gin under command mag josiasa. Josiasa bose chako lonyo gi mos iwinjo ka josiasa moko wacho ni an ka koro ibire gacha abiro nyiso kata bodi gadogo ibunde. Kasto kijende gi kose lony gi josiasa ma koro be neno ni githage to gidhi bed loso gimiluongo ni gangs from goons to gangs. To gangs gidhi yiero achiel kuom gibedo lord margi. Kato town ka town bedo gi gang ne ma ka josiasa dhi to dhi chulo suru ir gang leader. Koro mai kama wachomo marach emomiyo teko gi ngufu gago koma girieko mayudhe wagono serikal omanyo michikego kama nyalo gere piny. Erokamano ahinya geno maro ni kinde mabende jodolo biro bedo kuloso gi josiasa manyiuru bende yudhe. Wacho ni rowere mar mondo mi bende ulos godo mar mondo musom godo paro. Kwatieko wakili en bende giwachni mogik dibed mane. An gi wecharia mokwongo wanyalo wacho ne oganda Luo ni wakao mfano mar Olkalau by election mondo wang'ego umuhimu mar election. Uneno kaka ena by election to uneno turnout unyalo ng'iyo those queues uneno kaka jiwuok oko dhi go kura ne jatelo ma gidwa yiero mana mar higa achiel kende. Koro jowa makaluo wakao election kaka gima serious kendo en gima define life marwa e higni 5 kendo mabiro. Mondo turnout wa ma 2027 obi obed makare ma joma poko ka ombulu pod register e constituency offices mag IBC wawuogruok mondo waka ombulu nikech mano ema body time and feature ma mogik ne jowa matindo ne yudhewa ok wadwa ni mondo wawet ng'ata matin kik wayie josiasa tikodwa aparo nu makendo ni right ni kata freedom ni chopo kuma mar ng'ama chielo chakore. Koro wang'euru mano. Erokamano ahinya. Nene lung'nwa twakoro. Erokamano na Sharon. Siasa ma 2027 pod nitiere chance. Kawuono Bishop owacho wach maber sana. Wan kaka joluo nego waluongre mondo wang'i kaka wa consolidate support wa to ahinya nikech pok wayiero gai madhi tayo siasa ma 2027 waonge president. Onengo wang'i sana jomwa yiero grassroots leaders. MCA mwa yiero dhi bedo ng'a, MP wadhi yiero en ng'a, nikech joge madhi konyowa onge national representation. Sani president nyalo bedo ni okelonwa projects mondo ywak uchwa. But once elections are done, a president is not a tribal leader. He's a national leader. And he will forced ni mondo balance development nationally. Magik menano incentives masani odhironwagi might not even be sustainable kose yiere president. But wabo manabedo gi nguvu kwa yiero grassroots leaders ma responsive. Machielo maneno ni kendo jatelo that council onengo bed formed very fast mondo me the president good advice
nikech hata to ka nani Sharon kian hato nokane gimomiyo idwa tim zoning nonengo yawa Nyanza open to any political party mondo competition obed tight. Inano kata Joel Kalao ni it is in as much as ang'omiyo the government had to use a lot of resources nikech nitiere representation. How many political parties are there? Onge ng'ama obedo push ni nyaka goma na kura ne ODM, nyaka goma na kura ne ng'owa ne UDA. Koro nengo wayud advisory mondo wach mar gunism ni gima kele Nyanza mostly and zoning ni. Jogi dwa mondo gi appear mondo ginyis president ni gin gi power in that region ma ng'ato ok nya donjo. To public opinion to is divided. Koro mane momiyo gitiyo gi extra force. Nikech itiyo ga mana jatelo ng'ato tiyo ga mana gi extra force kok en sure gi diplomatic processes. Donge. Koro wan wakwayo mana ni an wach na mogik en ni wan kaka jomatindo wakili wan bende koro jomatindo man gi nguvu wawuog oko mondo wa show leadership nikech our generation also needs some people to look after. Dong sani. Mawacho ni wakili kiwinjo ka dendi ka inidwa chunga sani mondo wa direct opinion mar young people to the right thing. To nene wang ni dakise chungu president. Ngeni ne jaluo ma bendo se chung nyaka president joge make akia. Ingeni mulo kanyo. A launch party August. Mana mapia adaro dio. A launch party in August to mano maburo woe bange. Mara riyo akwayo jodologi. In 2012 donge nwaloso wan gi NGOs gi Red Cross gi Interfaith nwaketo that peace rally Uhuru Park and then we were charge every leader mondo kaw certificate mar peace kendo wach gi dhoge is going to uphold peace and it really helped. Koro jo kanisa gi bendo bok ma strong. Ero kama na inya we wadhi na ulkala umondi ero kama na inya wadhi na ulkala wachiel kum na jasiasa aparo ni maluso gi sani wawinja nena. People walk around. We have had 3 months to campaign and I feel like we have done all our best and people have really listened to us because we encourage everyone within our Karao constituencies to come out today and to come out in large numbers so that they could elect their member of parliament who will serve them for the next 1 year. So I feel people are really, the turnout is really encouraging. Security, I feel today we have the security is well organized kwa sababu ukiangalia utaona maafisa wa polisi they are everywhere. They are manning our roads and our police stations. So I feel the security is quite well today. Na sijapata incidents yote isipokuwa an incident that happened yesterday that one of my vehicle ambayo ilikuwa nasafirisha my agent ilikuwa pahali panaitwa Mugumo ilienda ikachomwa na wahuni but the situation ikakuwa controlled. Other than that incidents that happened yesterday night where my vehicle was burned sijapata incidents zingine but of course today's morning I have had some 2 other incidences whereby I have had some individuals wenye wanapeana pesa huku kwa polling station and I'm calling the IEBC to investigate the issue because I have heard from my people ya kwamba kuna watu walikuwa kwa police station kadhaa ambao wanajaribu kuhonga wapiga kura katika polling station zetu but I believe IEBC will take the action against those individuals who are trying to bribe our people so that we can have free and fair elections today. I encourage whoever is at home, please come out and come and exercise your voting right kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila mmoja wetu. Mimi ningewahimiza ingawa ninaona ya kwamba wananchi wetu wamejitokeza vizuri lakini pia tungetaka the turnout to be good. Maybe even if it's possible we have 100% voters turnout hapa kwetu constituency ya Karao ili wananchi waweze kuamua ni nani wangetaka akuwe mjumbe wao wa mwaka mmoja ambao umebaki. Have you reported that matter, the case that you said? I have just come from home. Ndio nimetoka nyumbani and as you know I'm a law abiding citizen. I'll take the necessary action. Kama ni kuripoti nitaenda ni report so that action can be taken kwa sababu sitaki kuiongea tu kwa mdomo. I want to take action. Even the last time that my banners were pulled down
I took the action and reported the matter to the police and the agencies that are concerned with the investigation, kwa sababu mimi ni mwananchi ambaye anapenda sana kufuata sheria, sio mambo tu ya kuongea. Uko tayari kukubali matokeo? I'm ready for the outcome because I know I'm winning. I'm ready for it. What if you lose? I'm ready. The people of Olkarau will talk at the ballot. Just wait in the evening. What the people decide is what we'll do for. Thank you. Yeah. Thank you so much. And that is Samuel Mushina Nyaga. He now wants to engage. Mana kamanya korom gajwang mana chiel kuom jochung mano mar UDA jalar otiko kod UDA Samuel Mushina Nyaga mabendo loso kanya aparo notiek mana gi kanyo aparo na ng'andi dene bende kani losi wacho ni warit dwe mar 8 iyango duond bura koso ti iyange modeko manade onge modeko nani Sharon ngeni campaign calendar, official campaign calendar chakore May manyiso ni we have 1 year to campaign tingeni wacho gani chema cha jiuza kibaya cha jipendeza ando zanigi mang'eyo man goshua kaka nene there is nobody who is driving the real agenda that is affecting the people of Kenya. Donke makabiro anangi aningen katimo gigega I first win the one paper before I come to the public. Okay. I say goro gigega gi messaging na gi programs ga gi networks ga kaka dwari ambo siasa na 2027 manifesto binti ano katigi manifesto anatiyo gi economic development plan kech manifestos onge timelines onge budget onge implementation strategy gina theoretical things monday ke boardroom gimaloso sani so practical makata inki winje tiwacho ni nyocha dwago kura kon lakini sanda feel ni nyathini anyamie ko makone endlemo mar tend piny endlemo te mar tend piny nekech ing'eyo Sharon onge kaka wa control every economic tenants mar Kenya ga to onge real national politics ing'e gimomiyo America no succeed joma nondiko katiba mar America mano implement katiba mar America okinyal ndiko gima ber kastimie akiani ni somo buk milongo ni shamba la wanyama ikawo gima ber timi anguro to gi corrupte ineno to sweet them koro sama kore nano siasa choponi anang'eni ka campaign 6 months maber gikaka wapange adi tilt the opinion of this campaign. Ero kama na enya wan ko chopo te gwalo wa yorno milome mar mondo mi wan be wachope wachike itwa gi wango wanyise jopiny kata kama na gunwer manya kuom yudo thuolo mar chwa kodwa Jacob Odhiambo John Nene kanyakla ko jadolo Dr. Abraham Swanda Odongo nyakwarom gajwang gi kanyo ben makilwe giko mar chenro mar piny parni odiche makawuono wabro bedo kwa menyo ni yiero mano ma Olkalau kata mne chenro magwa mabiro ineno kanyo ka jafomo marwa Chris Awino ntiere Olkalau obro bedo konyiso kaka chenro makamano dhi nyime kanya kasani ineno kanyo jachung mar UDA mano Samuel Mushina Nyaga bendo chopo kanyo mar luto ombulu mabiro en chenro mar poko pogore nyinga Sharon Ng'auri Masane.